Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Jagoro mar jodong Luo Abel Ombuor koro wuok oko ka koro kwedo jogo ma osebedo ka seyo migosi Raila Amolo Odinga kuom ling' mare ewi gigo maricho ma sani dhi nyime e pacho kaendi mano kuma oting'o koda ka nek mag oganda e lwet obila e kind mamoko. Kane oloso gi nyakalondo mar Ramogi, Ombuor wacho ni Odinga osekedo ne oganda jo Kenya moromo kendo pod odhi nyime mar neno ni oganda jo Kenya oyudo ratiro margi. Kata odoko ni gi thuolo masani oganda jo Kenya dwaro ng'eyo gimomiyo oling', Ombuor oluwo ni Odinga ong'eyo thuolo ma obiro losoe kaachiel kod ng'eyo ni kinde mage mowinjore bed ni oling' kata odoko ni oganda to dwaro mondo mi ogo duonde piny. To kata ka jalweny, jalweny mariek duogo yueyo. To joma ne owuoyo kane wacho ni Raila wenegi, ka Raila pod ne gin e sirkal no gichamo. Raila to wena, miyago, nowena uru. Koro sani jogi e joma koro lokore ywak ni Raila omuony koro donjo e sirkal. Sama Raila nindo oko, macha tiyo gi otel, onindo oko nodwa bedo opposition, koso onindo oko nodwa bedo president. To ka gino osebaye, to joma nene go mane wuoyo go ema jomoko chako wuok ni o okawo nyithi ji oketo bakidi. Omiyo wadwa niya, weuru Raila nok utere e siasa. En dhano, sama oamua nodwa wacho wach.